Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang kendo ero kama na inya kuom medo kete Ramogi TV okinyi makawuono ka wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod chal mar Kenya. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Wela Rio e studio marwe county ma Nairobi kae antiere kae kod Michael Agwanda jalonye weche siasa kod dongruok kachiel kod engineer Fred ZB Owino ma en janon siasa studio marwe county ma Kisumu antiere kod Millicent Otieno ma en janon siasa kendo en director mano mar local capacities for peace international. Kapok wadhi mbele kod twak marwa yiena mar mondo mi asoma ne moko kuom ote ma nyakwara Mugia Jwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel ka wadhi mbele. Eriko Chieng Otieno wacho ni mane Riko bro wuod game Asumbi wacho ni Ruto owek pakore kende oweji mondo pake nikech gimara ema isayo godo ji kendo iwuondo godo kisayo godo ji to gimaber to apanda mondo ji kik lare kendo ji ema manye kalando ni gini ber konyo koro onge maber ni wi jopiny ok bi wilgo gigo maricho magisetimo nikech kinego kata ng'ato achiel kata koro itim maber manade to ok nyal neno kendo marach cha ema koro ineno. Vitalis Ochieng wuod game Karariu wacho ni antinde aonge wach gik madhiera e sirikand broad based ni kata gik moko odhi maber e sirikal ok wachi jotelo mane odhi kuno wero wer achiel mar jo Kenya kwanza wero okyot an gik mipako no maber maruto osetimo madawach ni konyo japenya ok waneno en mana siasa koro an kaka japenya ma onge nyalo aonge uwezo mar pingo we anena arito neno kaka dhi chalo weche somo kuome omokerot weche thieth ni kanyo ngima bende oidho otek kendo otek e piny Kenya kae nikiwacho matimore e piny owacho in mano ipingo sirikal. Okingo John bende wacho ni Ruto will make the nation go bankrupt. Aki these promises that he keeps on promising and yet the cash flow of the economy is down. Soon we will fail. Aya mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono mano kotudore kod weche ma jatend piny Kenya William Ruto yando wacho ni en ruath ene mosebedo ka otiyo matek moloyo kata maber moloyo jotend piny mamoko mosebedo godo e pacho ka nitiere paro midwa chwalo kapok waketo tenge wach mar Ruto pakore ka en ruath engineer kapok wadhi twak machielo. No gima dwa medo en wach agriculture adwa medo kuma Mr. Agwanda keto no ne okonego bed ni jo wauso oduma kata oganda sama wayudo keyo ono bed ni watemo mondo wakan gi yutewa to ugunja kaja neno ka nitie jomosegero a few silos lakini aneno na county government kata the local leaders nyaka come up with a way of wanyaka ne cham igwen ineno ng'eny ne waneno na jatend bungo nego bed mana timo gik moko adek lakini ka en jatelo nego bed ni timo mohingo kanyo nikech ing'eyo constituency mari ing'eyo jok minyalo losogo inyalo loso kod jogu joma okanyo joma nie gi yuto moro mohingo japiny ma kawaida to uloso silos go to ukano mwandu ukan dala kanyo mondo kochopo sama koro oduma kata nengo di malo to un kod stock maru kaka constituency mane madwa medi wach agriculture ka waweyo tenge weche motudore kod jatend piny Kenya William Ruto pakore kendo wacho ni en mosetiyo moloyo jotelo duto mosebedo gode pacho kae wach machielo ma bende dago mar mondo mi walose en kotudore kod gigo ma jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna osebedo ka wacho Edwin Sifuna osewacho ni kata osebedo ka wacho ni kapo ni duond bura mano mar ODM oyango sir margi ne jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny e yiero mar higa mar 2027 to bobedo kowuok e ODM kendo koro manyo kama chielo monyalo dhi. Winja ne report mano losnwa kanyo kod jafwambo marwa Walter Nyambaga eka wadhi mbele kod twak marwa.
Mano e chung mar jagoro mar ODM Edwin Sifuna odiochieng' manyoro ka en e romo moro imbo mar Kenya manolalo machuok bang' bedo kod romo mar jokanyo mar kuku maduond bura mar ODM. Bura mane ong'ado ni gisiro jatend piny William Ruto kod sirikande gi muchgi to kod teko gi duto. Ndalo machuok bang' ODM bedo kod burano, Sifuna ochako nyiedhore ka ywayo jok ka dok chien e kinde rwedhi mag ODM ma ywayo kadhi nyime. Sifuna okoni en ok oikore mar biro somo winjruok mar ODM koponi otimore mar siro William Ruto 2027 kendo okone ja od bura ma Nyando Jared Okello mondo ikre mar somo winjruok makamano. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello hapo tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote. Kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya, uko ukae tayari. Siku ile watasema Chwak mar Ramogi TV kod jaod bura ma Nyando Jared Okello onyero weche Sifuna go koko ni en pok odwaro lemo mar Sifuna kata odoko ne obedo kode komiti mar kuku machuto rieko ne chama mar ODM. Esechegi an jagoro mar Public Policy gi Economic Affairs mar chama wa mar ODM manie National Executive Committee ma e organ maduong'ie moloyo mang'ado ne party rieko gi kaka wuotho e yore mag riembo chama. Chutho onge kama sewuok ayanga ka lando nadwa bedo Secretary General mar chama wa mar ODM. Tate winjo ka achiel kuom jobura moko, ok achiel, ji mang'eny mosewuok oko ka wacho ni ka koro nitiere pek ne jalo man kofisno sani kuom tayo weche mag jagoro mongirore e chama ni Honorable Jared Okello ma MP ma Nyando ni koro ber gi komno moloyo. Ramogi TV kaloso kod jokanyo mag duond bura mar ODM man kod lemo mopogore pogore e kaka jatatije maduong' mar ODM Oduro Ng'wen e kinde mamoko e wi koponi weche Sifuna go nyalo miyo puk moke kaka jagoro maduong' mar ODM giyango ni paro mar thicho Sifuna oko gisani onge kendo koponi mano betie to lai nitiere mong'ith mibiro lo. To kae ne mobiro neno no ool gi wuodhwa mar chamani kaluwore gi ideals magwa kaka party including wacho ni koro wadwa support William Ruto kochakore sani nyaka 2027. Koro en ema koneno ni mago gik moko align gi ideals gi paroge en ema kiny nowuogi owewa to ok wabi donje trap ni wakawo Sifuna wariembo nikech nyogolo paro mopogore kod. Ing'eyo kinde moko samoro ka dhako dwa dhi to dhako jagere kata kombe molware lweti to koni mane manyori to makosa inano mondo dhi thurgi. Ok wabi yie ni Edwin Sifuna thuolo machalo kamano ni mondo mi wakaw excuse ni nyo wacho paro mopogore gi party mondo mi koro wariembe e chama. Jokanyo mag ODM osebedo ka penjore kama Edwin Sifuna ochung'e kaluwore kod weche mogolo e dhoge. Ka penjo maduong' en ni to chama mar ODM biro siemo ne dhot koso oganda man kod paro mogwenyore kod kaka ODM tayo gige. Na leo hii hata wewe ukitoka ODM itaendelea. ODM itaendelea ama itaanguka? Wangapi mnakubali broad based government? Sifuna akasema yeye hata ana haja na maendeleo, ana haja Western Kenya wakipata chochote. Utanyambaga, Ramogi TV. Millicent adona chako dika intiere studio marwe county Makisumu. Nyalo bedo ni Sifuna medo njao pap kusango matimore nikech wang'eyo ni banka ne unenore ayanga e wangjui mano mar Citizen mar Royal Media Services kae ka koro wacho weche ma opogore kata ko wacho ni ka wacho weche ma oksir jaten piny Kenya William Ruto. Wang'eyo ni duond bura mar ODM no bedo piny obedo kod twak kendo nano ka Sifuna emano somo gigo duto mane ODM o resolutions mane ODM obedo godo. Wanno ka koro wuok oko wacho ni ka ODM osiro Ruto kaka jatend piny 2027 to ento mano oyo okobibedo kod tudruok moro amora. Nyalo bedo no medo njao papa kose nyalo bedo abeda no ngiso wa maling' mar gino ma ODM chano timo higa mar 2027. Millicent. Erokamano ahinya e pau siasa ka weche mit gato kendo weche samoro
gima waneno ok onyiso ni mage weche mantiere kanyo ayanga. Kane Sifuna ochako kwedo gik moko ma sirikal timo kendo komedo wacho ni chama mar ODM ing'e ni mae chama maduong' kendo en the most structured organized party man nyaka gi audited reports e Kenya ka. Koro en otemo siro party neno. Kanodhi mowacho gigi to ji nochako ng'ur. To bang'e kanyo baba obiro mowacho ni mano ratich Sifuna. Mondo Sifuna owach gima nie pache. Omiyo Sifuna osemedo wuoyo. To kaka wasebedo kwaneno trend mar siasa e Kenya ka. Samoro okonego bedga kendo wadoge siasa mar ODM. Pogruok kata ng'ai kata ng'anyo mar jatend party e chama mar ODM gi parties mamoko e Kenya waka oken wach mawendo be oken gimokuongo. Emomiyo wang'iyo ni sama koro Sifuna wuoyo ni wapenjore kaka jopiny ni mita ka bed ni en jambetre mor mondo dhi osoka nena kich kucho mondo wacho duogi koso oseneno ka koro kamubete ni weche liet nikech oneno ka en gi paro mopogore gi paro ma jo chama ne nigodo kata gik moneno ka chama ne siro gin gik mane okwer ni okonego bede. Omiyo chutho anto kaka nene taneno ni mondo wamed keto wang'wa wang'i kuma weche dhiye nikech mokwongo ka jatend party ma Raila Amolo Odinga ma baba no wacho ni en gi ratiche mar wacho wachne sani to ero no wawinjo kokiero dhoge ko wacho ni kapo nono nikech gimonego watimo konego wa focus ahinya on the noise gi reactions and counter reactions. Onego wachi kitwa ni tapenji ng'ane wachango gik mang'ane wacho gi be nitiere gimore iye. To kapo nono ni ojok no wuok odhi wuok nango nikech wuok mare no ok mokwongo dong waneno kata babu na mwamba nochako mana kamano ni ana wuok to chutho no wuok kalure gi gik manoneno ni ne ok ber ne i party kanyo. Omiyo Sifuna be ka koro wacho sani ni koneno ka weche obedo ne matek ahinya to onego wuok nikech ang'o ok kinyal dak e ot gi ng'ato to ok uwinjoru ubro gwandoru agwanda to chieng' moro kineno ni gwandruok ni nyalo miya hata attack gi depression tiwacho ni kar mondo koro atho tachikra oko mondo atimang'o akony ngimana adhi akud muya aduogi. Omiyo ka Sifuna oneno kaponi obro dhi mbele gi wechegi anto damed sire ni weche mowacho nikech sirikal jite ok nyal wuoyo gi dwol achiel kata mana i party ka. Awinjo ka jatenda ma Jared be owacho ni nitiere weche moko ma embe chal ka gima oneno ni kaponi Sifuna oneno ni ok onyal timo gima party wacho to koro kirreo kwan gima damed wacho ni kapo nono nitiere weche moneno koko dhine kare nitiere yo minyalo kwero godo gimoro to podi donge i party nikech nitiere pend chike matayo doho mora doho ka doho kata mana ot ka ot nitiere pend chike matayo. Koro samidhi go koko nikech moko nitiere miwache bedroom to uyechoru to kubire sitting room to buonjo to kineno ka koro tek to koro bro chuno ni ochikre oko. Miyo anto sani tok dawachi ni Sifuna dwa chikre oko be okanyal bedo gi teko mar wacho ni ofuononwa weche moko en mana ni ang'eyo ni en ratiche mar wacho gik mowacho go are important wach mar Gen Z ok nyal bedo ni sirikal nego ji kato wadonje sirikal no to walen weche moko mochako wacho mag kuo mag corruption mar ang'enge mar wang' teko mag gik ma kata chama ne ma entiere no kwedo gigi lakini koro gi nyumo lwetgi emo koro otek nikech gine akirkiki mar yore to wang'e ni samoro be kiwuotho Nyamakara tinyalo barori. Omiyo mago weche madamedo wacho ok ang'eyo kata ufuononwa gimoro lakini waket wang'wa nikech anto gima ng'eyo ni baba nyicho wacho ni ang'o Sifuna nigi ratiche mar wacho gigo manie pache. Agwanda karwa ketwak nyalo bedo ni Sifuna okiero dhoge kose Sifuna njao pap kotudore kod weche mosebedo kowacho ni ento ka ODM siro jatend piny William Ruto 2027 to ento koro odhi kichore gi chiena koso manyo mana yo mar mondo mi ODM seche moko gole godo oko kaka jagoro maduong' mar ODM. Sifuna nigi right mar wacho gima oparo ni owinjore wachi. To mokwongo Joyce, Sifuna loso on behalf of ji mang'eny ODM kanyo mok nyal wuok mondo giwach gino ma Sifuna wacho.
Mar ariyo en ni Sifuna wacho language kata dhog Gen Z. Diere mana Babu na Mwamba ni dwa gol, party ema ne dwa golo Babu na Mwamba. Negi gole, Gen Z ne onge. ODM ne so powerful, negi act kendgi, negi timo gigi mage yot kendgi. Sani ODM odonjo gi Kenya Kwanza. Gipogore diere chama ne giloso gigi yot kendgi to giwacho ni ngani wagol omanyiru ng'ato mondo waket ka. Sani influence modonjo kacha en mar Kenya Kwanza. Jomoko luonge ni bread base, jomoko luonge ni broad base. Tadiera jok maluonge ni bread base ni nyiso ni joma tine machamo bread iye kacha. To kadipo ni Sifuna ok cham bread cha to go koko ya ok umie bread mondo wach nu bedo bede maber. Gini do mana cham gi joma tin kende. Ok wanyal wacho ni ok odwar. Onge ng'ama ok dwar chiemo. Ta ahinya seche moko be nyalo chamo micham kata sum. Mane momiyo seche moko wacho ni ok adwa chamo gini. Gima dwa wacho en kama. Sifuna wacho dhok ma current sani. Owacho ni nyithindo mag Gen Z kik bed abducted, forceful disappearance kik timre. Owacho ni nyithindo gi kik chiel gi magina manigi. Owacho ni nyithindo gi kik maki nikech gin gi right of demonstration. Owacho ni en ok odwa support Ruto. Ng'ama wacho ni an ok adwa support president cha tigo e koko nang'o. Nyalo bedo ni en ja ODM kendo en secretary general ma ODM. To ka Sifuna wacho ni an to ka support Ruto ok nyal chune nikech kata kichune kochopo samo dhigo kura ok obigone kura nikech mache mantika. Mano weyo Sifuna kanye. Gima timore en ma Sifuna oseloso ma jopiny osedhi gi Sifuna. Giseneno ni Sifuna ne wacho wach ma wawacho, thagruok ma wathagore. Seche moko jonje sirikal kako wadwa ni ne wacho nitie gi good and the bad mare. The bad mare ni koro un kake party uweyo bedo gi ideologies koro kao ideologies mag jomoko ukete yeka. Iso ni samudwa loso to penjo to giparo nade. Iwinjo kaje. Joka be kadwa loso gi wacho to giparo nade. Nyiso ni okune telo to joka be ok nie telo fuli. Nyaka koro giparo ni to jogi paro nade duto. Kantie jok ma principle ma wacho ni anto ka ok apar kanyalo donje ng'ama iluongo ni ker ni ok anyal support bedo ni seche moko ji chako goye nikech jok ma goye gi ok gigoye ni ok gidware gigo Sifuna nikech Sifuna wacho dwa ketho mkate moro mantie mesa kacha ma ji chamo cha. Idwa ketho gini chon nang'o to pod wachamo gino mero. In ng'ama nade? Ok ibed piny mondo ichiem mos. Dhano denyo kata jo siasa mineno gi. Gidenyo. Gimbe gidwa mana chiemo e wach mar mkate mantie e mesa mondo gichiem. Mane momigo Sifuna ka. Ni Sifuna ni dwa ketho nwa gini chon. Tadwa mana wacho ni. Kane Honorable Raila Amolo Odinga baba nentie liel moro mar Caesar Bondo nowacho ni weuru Sifuna wach gima wacho no gik mowacho go en gik modwaro iwinjo nyiso ni baba be ok nyal neg ji piny ma baba wachi ni mano ber baba osebedo gi jogo moseneg mang'eny e Kenya kaka do kwedo. To ka Sifuna wacho mano kiki pani baba bro kwere ni kiki wach mano obro wacho ni dhi mbele nikech mano to ken gima owacho. Sifuna wacho ni nitie gima iluongo ni NATCO report moko bedo implemented. Mano be gima baba dwaro ni mondo gino bed implemented nikech nokawo joge ne jok machalo Kalonzo Musyoka gini moketo kanyo mobedo chairman co-chair gi jokocha gino poko bedo implemented. Nyocha gi sign moro miluongo ni 10-point agenda. Mano be poko bedo implemented. Sifuna wacho ni tudako sebedo se implement mano. Sani koro gibiro kendo ODM kendo gimoro miluongo ni intergenerational conclave. Iwinja. Pok ariyo ka obedo implemented kata chiel. Baba ne dwa ni jok manyocho negi gi kaka nyithindo machalo Gen Z gi ni mondo chul families gi. Iwinja. Kata kineno 2007 nwadwaro ni mondo compensation no bed jok mano bedo reallocated. To kani ng'iyo jok mano bedo reallocated kata jok mano bedo forcefully evicted Central Nairobi kuonde moko inwango ka jo Central Kenya no chul jo Kisii no chul jo Baluya gi no chul jo Luo no ko chul. Ma e gik ma ka Sifuna wacho ni gigi tok dhi maber. An gi anti na mano gol Ruiru modhi dala nyaka kawuono poko chule to kabila moko gi tichulo.
ka baba wacho ni mano timbre to Sifuna wacho mane TV ichaki goye nango ana neno ni nitie jogo mantie ma jo siasa ma be oyier no yier ne gi nikech baba to ging'eyo ni ka baba owewa ni pangla to gidhi gore piny ni pungulu to ka gigoro piny ni pungulu ok gichak ibed ng'ato kendo iwinjo koro jogi dwaro ni ng'ata manyalo ketho negi matin ng'ani golo kendo gigoye kabisa to kigo Sifuna sani to dhi gi Gen Z ma koro nyocha support ODM iwinja mantie ma support ODM ng'ama dhi support ODM nikech king'iyo jogo mantie ODM sani ok ginyal wacho ng'enygi ok nyal wacho pachgi nikech gin gi a broad base to ka in a broad base ka to mi chiemo matin tichamo ni ndak ok ilosi nyaka chieng' tho nikech kiloso ting'isi no wadwa kela ne gicha wamanya ne loan mantie cha ben gik mane mo itimo pile wamanya ne loan mantie cha wakete mondo wakete interest malo gik moko ma inyalo bedo frustrated mi rengi to ng'ani wacho ni ana onge pesa an gi dhok ta an gi chama maduong' molo chama te miluongo ni ODM where losi tinwang'o ka jogo matindo kata mantie ODM sani ineno Babu Owino gini ineno Amisi gini ineno jogo matindo to ko gin koni kende kata Kenya Kwanza kucha ineno Mohamed Ali bentie Mombasa kucho iwinjo Ndini Nyoro gini ineno ji matindo gi giwacho ni wambe wadwaro nafas wa moroka nafas movement mantie mar Gen Z ni ema dhi kelo third force ok gino mwaneno to gik ma Sifuna wacho duto gine gik ma jo Gen Z winjo ka igole Kenya moja makoro liekore ni nitie kose Kenya moja no to gidwa mana create anaparo ni en idea ma sirikal mondo bar ODM mane kaka pare mondo bar ODM unge Kenya moja magibiro go ka penjo bende ni baro ODM makelo ne sirikal ber mane Ado mana ng'isi ni owen paro mar baro ODM mondo ODM obed weak. ODM is now the strongest party in this country. Niwinjo kaka Chagwa wacho to kata President William Somaya Ruto no neno ko recognize mo ka baba muketo kanyo. Ke baro ODM mi golo nyithino matindo gi magi wacho ni one Kenya Kwanza gi gini en system mar sirikal mondo keth ODM mondo keta riyo ta inya the third force in this country ok en Kenya Kwanza mi wacho no iwinja ok en Kenya One mi wacho no the third force en Gen Z esani engano manyalo wacho no ni wamiyo holiday nikech wadhi demonstration chieng' makama to wabro bedo dala kendo warito mae makoro rache chon ne mana Raila Amolo Odinga kende onge ng'ama nyalo miyo holiday kok en sirikal mok Raila Amolo Odinga kende sani wan gi Gen Z ma komiyo wan notice ni wabire town to kata town Lora wacho ni bwana ok nyal dhi town nikech kawuono weche richo kocha pok nwaneno ko otim mano e ndalo demonstration te nok lor ga town pod ni we nafas matin to gima dwa mana wacho ni third force ni ema Sifuna gini loso ZB karwa ketwaka ilieko na matin ni ja ODM kata kamano gik ma Sifuna wacho nyalo bedo no temo lieko noa gigo ma ODM chano timo mano mar riwore kod jatend piny Kenya William Ruto 2027 ema koro miyo Sifuna wuoko koko wacho ni anto ka ODM koro siro Ruto to kabi donjo kata kabi bedo e ODM kendo to bende ODM nitiere kod kata bedo ni winjo kanyo ka Jared Okelo bende osewacho ni gino ginyal ka okang mano mar golo Sifuna oko gik mowacho go owacha ineno kiloso party kawuono you form a party mondikao power mondikao telo 2027 election biro ODM en party ODM pogo donji coalition sani en na cooperation moro ma ondik memorandum ka unge coalition ma ODM oseloso kaka secretary general mar party ok nyal chako wacho ni wadi support ng'ato support ng'ato kan tie agreement mar coalition. 2 weeks ago ne wan Ugunja baba no biro ne Nteliel manobiro anti ne notho ora lieno to baba wacho gima achiel no seluongo central committee manisa en gine mar ODM they make decisions nyenji ne paro no ka gidhi romo tidhi gol Sifuna post mare bedo SG to ne giromo to ka giromo ng'ama nosomo statement Sifuna wone magmana ni sani to wacho ni statement no kondik ni ODM siro Ruto 2027 to koso
To mano ng'ama dhi wacho nikech so far kata babu no wacho ni winjruok magino kod Kenya Kwanza en up to 2027. Ke 2027 elections. Koro sani baba pok wacho no dhi siro Ruto. Ji ema wacho. To kaka mana ka Agwanda wacho no. Jogi bende wacho mana nikech nitie bread moro mantie michamo. King'iyo ODM structure mar ODM. ODM kod gimiluongo no NDC, the biggest decision making body in NDC, National Delegates Convention. Miluongo. To mane ma party kawe position gima kama gidhiye. Kano luonge kane wan go Pentagon. Jogo te nochung president. Baba noyombo. Ok nene Ruto yie kode sachiko, ok ni Mudavadi no yie kode, ok ni Balala no yie kode, ok ni Nyaga no yie kode, lakini ne giwe party. Koro wacho pachi i party okane rach mare. En mana jitelo so mana ka baba wacho, obende wacha mare. Kaja chopo sama koro baba ng'i gini to neno na atemo konyo Kenya Kwanza to konyre. Bwaj kara SG mara ne wacha dier. Jopiny gibro wacho nango. Ogibi yeg baba at that point. Kama temo wacho no ODM and democratic, that the D stands for democratic. Democratic means that nyako winjire no seche moko kunyal winjire. Inya wacho gimo kayego lakini one party achiel. To chieng masifu na ko decide no dwa wok. Dongo dhi wachacha on no wok. Chieng ma baba bendo jony kode to luonga NDC kata NEC to imiye marching orders. Koro an ODM loso mar ng'ato any member ka ocho pache to okane rach moro nikech duoko mineno kanyo ma ji duokigo. Mago gino nagi, mago gin jo Kenya. To ginyisi gano giwinjo mateki utegi. Iparo donge mageje madhi miwa kura, mageje madhi yiero. Koro nyaka wawinj voices tema wan kod party. Mane kanene. Wasoma ne moko kuom ote ma nyakwara Mugejwang chwalo nwa kotudore koda mano chunga mar jagoro maduong' mano mar ODM Edwin Sifuna. Samuel Origa wacho ni an Samson Okala Origa Wuod Kano Ugwe School. An gima nyalo wacho ni broad based government okonyo piny kaluo. Mano pach Samuel. Frederick Osuru bende wacho ka ino yaure Joyce mos na jotelo e studio. Penjna jolony ang'o ma omiyo jotendwa mae piny luo ema siko ka go korgi ni gintiere sirikala kendo gidhi siro jatend piny 2027. An kaka jakanyo mar ODM to abiro medo siro pach SG Sifuna kapo ni giriembo Sifuna e ODM to kara thothwa wadhi wuok e ODM. Seche moko aneno ni kara jalup ker machon ne ni kare ni Ruto dhi baro ODM diere. Joten ODM mathoth ok ne siro riwruog Ruto gi Raila ok Sifuna kende. Ochopo sama koro jotendwa e piny luo wenge gi oyiep matuta. Nono to ODM dhi barore diere. An Fred Osuru, an Dandora Festo. ZB ineja ODM wan go ka. ODM nyalo barore diere? Barore diere ka baba ngima. Kaluore kod gik manenore sani pogruoka manitiere kid jomoko mantiere ODM winjo kanyo ka janno moro wacho ni ok en Sifuna kende ma ok nosiro winjruok e kind jatend piny kod jatend ODM Raila Odinga. An kaka nene ODM ok nyal barore diere. ODM en ng'ato nyawe ODM. But ODM pod didong ODM gu party leader mare. Nikech nitie joma bende osewe ODM before. Nitie joma bende osegawe party. Baro diere to okane kanyal barore diere. Ema ng'ato nyadhi i party moro, ng'ato be nyadonji party mar ODM. Baro diere to kane. To bende kendo gima temo nyiso onagi keda nyuola en ingen ODM en a national party. To kono ben sama wachako wacho tan Sifuna wacho kama to kendo nying mwakelo en ma jaluo. Kiko bet party ma joluo, obed national party ka national party no. Koro kaka jogwa loso nyaka bende watang. Nikech jikoro ngiwa tarbim. Ng'ani jo ODM gin joma nadi. Gipango nango. Kagigolo Sifuna. Ingen kanene babu wok, it was strategic ni Sifuna modonj. Kech mano koro abandu owuok to abandu odonjo. To kasa makoro abandu moro bende waneno ka jomoko paro no nyalo wuok to nying moketen mar jaluo to mana paro nwa temo nego party marwa. Nyakwa remain national
to nyaka bende wabedno wawinjre ok wadhaw within ourselves. Agwanda in korka kori. An koka kora aneno gini mopogore. Ni japati mane? Aneno gini mopogore. An jalony mar siasa. Aneno gini mopogore. Gimomiyo aneno gini mopogore, Joyce, en ni king'iyo sani ODM nigi strongholds. Stronghold ne en Nyanza, stronghold ne en Western, stronghold ne en Rift Valley Coast. Coast. Turkana kabe stronghold mare, Northeastern kabe stronghold ne. Kibiro Nairobi kato be wang'eny Nairobi kata king'iyo MPs ge. To aneno ka President Ruto otimo gimoro. En ni okawo ji ka ing'iyo South Nyanza korwa kocha, okawo Gladys Wanga okete ni en ng'ate. Ochako dhi Mombasa okawo jo oketo ni en ng'ate. Ochako dhi kuonde ma wane gi stronghold okawo jogo oketo ni en ng'ate. Kendo no komiyo gi ministries, kendo moko gin ministers, ok gin ministers, gin osiepe gi kabisa. Jogi nyocha gin jo manok nyal winjo ng'ata mok en baba. To sani giwinjo baba matin, to giwinjo president me matin. Mane adiera mar wacho wadwa. Nikech sama giringo State House ya baba onge, baba kadhi State House seche moko to romo kodgi ni kare ng'ane be nitie ka. To untie ka nade to an wuon chama. Un ng'a gini? Iwinjo gini. To joka osemakore gi ker matek kabisa. Niso ni ok gimakore magani gin osiepe ng'acha, en koro en gi nyaka gi biashara odonje iye kacha. Bread mane wawacho cha, mkate cha, koro donje iye kanyo. To sama ng'ato dwa goli kumichame mkate maber, nyaka kethni matin. Nyiso ni kata baba biro dwaro ni koro dwar jogende mondo duoke. Diyud ni kata jok magin ministers mag ODM gi nyalo wacho ni wan ok wadwa biro kanyo, wan kok ing'e ni wabiro biro kanyo. Mane madhi chako barruok mar ODM. Nyiso ni gigi gin pango. Raila nodhi Kanu, ma Raila nogo Kanu piny makanyaka kawuono pok waneno. Kik wawach ni gino ok nyal timore, nikech waneno gima timore gi President Ruto. Onyalo donje party mar ODM ni kaka osedonjo momako ji Nyanza, omako ji Western, nikech king'iyo Western kacha okawo Paranya be oketo. To Paranya ne right hand mar Raila Amolo Odinga Western kanyo. Kendo nyocha ogolo MPs ariyo moketo MPs 11 e Kakamega County. Iwinjo gima wacho. King'iyo jogi gin jok moko ma ji winjo, to jogi okawo. Kato Nairobi kae chaki kawo MPs matindo bicha kitimore nade gibaro ni Kenya One, ukilungo ni Kenya One, gibaro Kenya moja, maana ni Kenya One be gibaro. Iwinja ka jogo chako bero ni koro gibaro nikech Babu Owino ok en ng'ama nyalo wacho nyalo underrate Nairobi ka yere ok yere, and also appeal to the student majority in this town, also appeal to jok ma pin sani nano ka nyocho obeda nini okete bato sani en kumora mora en Sifuna nikech Sifuna ni binu wuka kanga mano dwani mondo konyi ni lungo ni Miguna nyalo paro ko lawre gi Miguna ko market ene mo lawon mondo obed lawyer ne. Iwinjo gima wacho Babu Bol secha kotimo gigo nyiso ni gima wacho en ni kokwatang to jogo magwacho ni gin osiepe ker ahinya dipo ni kochopo. In fact, nyocha loso gi MP moro mabe osiepa to en owacho ni an to adwa mana ng'isi kata babo ng'iso mana sani ni koro wawuoge ni koro wabed gi ker ni ok abi wacho nyingo wacho kata babo wacho ni koro wabed gi an to ok abi wuok ka an ka ema chieme ka ng'ano loko ngimana ok abi wuok ka na ukiwinjo ka MP mar ODM wacho kamano to koro ministers gi to dhi bedo nade. Nyiso ni ka baba ok ochung' ni wacho ni odwa bedo president, ODM de barore. Mana kaki winjo Sifuna wacho ni ano kadhi gocho ne ka babo kochung president. Ni winjo gima wacho. And I like gima engineer wacho. Engineer wacho ni a party is created to take power. To sama party no ok dwa kawo power, nyiso ni joge biro ringo gidhi kumoro magiparo ni power nitie. Bedo Raila momiyo gini koro pod ochung' kama eni Raila osebedo ka dwaro power. ODM osebedo ka dwaro power in the last 20 years. Kendo gisebedo ka gidware matek kabisa. The moment ma koro ni koro onge ja ODM manyalo wacho ni an koro adhi chung' for president, ibiro neno kaka party ni barore mang'enyre, to kendo jok mabiro bare en mana William Samoei Ruto. Ma ok en gimi wawacho ni wawacho rumos. Ma en strategy gi. Nikech gimbe ka gi weekend ODM ni magigeo
is the strongest. To koro gine magidong UDA madong the strongest party. Gini oken matugo, gini ogor piny, kende time mana mos. Mane minano gik agreement machalo gine 10-point agenda onge ngama timore nade ngama implement nadko onge ngama timore nade onge ngama implement sani koro gibiro gimoro miluongo ni intergenerational conclave, a very good idea, but ibro nongo ni obro ringa nikech koro idwa keta ji busy kipo election osechopo koro wa support runga nikech wanucha wantie nikech honorable Raila wacho ni gini kotim kamano to ji dhi referendum time ma wan okitimo gini for the next 1 or 2 years nidwa dhi referendum podi wene Ruto na fast maduong mondo bed president. The moment ma ODM ok dhi bedo ga presidential flag bearer ma margi e kake party oba. Awe wawinja ne Millicent bende ka intiere county ma Kisumu into Millicent korka kori iparo ni kuma koro chomene duol mopogore ma winjo kowuok e duon bura mar ODM gi sani bende nyalo miyo duon bura mar ODM barore diere. Millicent mokwongo adwa wacho ni asiro gik moko nitie weche moko ma engineer Fredo Fuono to Agwanda be owacho. Adwa medo wacho ne jo piny Kenya ka ni ODM e chama motegno e chama te e piny Kenya ka kwa rango report mar the Office of the Registrar of Political Parties ibro yudo ni ODM osetemo kaka chama mondo obed gi jolupne to samoro jotelo mag ODM manitiere executive samoro wigi wilga ni nitiere gimoro manyecho chama no timo kapok wadhi e yiero ni chama no yao digital registration mar membership maji no register e piny ni te kona ka kona omiyo iyudo ka nyamargi e Kenya kano omiyo giteko awinjo ka jo wadwago wacho ni ODM ne manyo power to nok gidonje power tanda anyalo wacho kaka ya piny manoko ni ODM ne okodonje e telo lakini teko to engo teku emomiyo dine bed ni ODM onge go teku to dine kata jatend piny nokoluongo jakom ni mondo gidhi gigogo mbaka barruok mar chama kata tegno mar chama bro lure gi weche mopogore mokwongo waneno kaka jakom ne donjo ga e chama kata mar KANU kata NDP kaka ne gidonjo magi yecho chama to kendo waseng'e ni jatelo makoro pakre ni en rwathni no wacho nwa kodonje telo ni obro saso piny gi weche mag yuda mondo yud kaka obe onyono kamoro mondo kata oyieng chama mar ODM. Mae en mana gima wanyalo wacho ni kapo nono ni jo chama mar ODM go nindo to ibro yudgi ka ginindo mapogi nono magipo ka chama no timore nade obarre to chutho kade bed ni ginyalo wuotho e duol achiel nikech chama ni gimomiyo chama ni osebedo motegno an kaka ng'iye kaka ng'at mosebedo ka wuotho ka ng'iyo chama mang'eny nikech iyudo PNU nobiro tiene chama osebiro mang'eny to gigore gaga piny piyo to mae bet waneno ka bet otegno kama wanyalo gore piny gima dhi baro ODM en ka gi dino itgi ne wach nyithindwa makoro wuoyo kagi ka ODM nyalo tamore chiko itgi ne wach Gen Z makoro Sifuna gogo kokoni ka ok ginyal chwalo duond nyithindwa mawacho ni piny ni en pinywa wate piny ni ok mar jomoko piny ni ok inyal nega ng'ato ka tidhi tichulo pesa kamoro tiginene ok wanyal bedo ni wamanyonu evidence mwayudi chutho mwaketru ratiro ni ng'ane gi ng'ane manonego ng'ane wan gi picha gidhi gimanyu gifuon weche ni ng'ane gi ng'ane ema kwalo pesa kama e kaka ikwale kama e kaka gidhi kode kae to koro kaka chama nikech teko mar chama mose miyo ODM notegno ne ka ji nosekelore gi wach to gikawo wach ni gidhi enyo emomiyo kata Eurobond chieng' mane jakom wuoyo ni magi gik matimore e piny ne mane emane chungo piny chieng' magi tamore winjo duond nyithindwa gi magi paro ni gisechopo chieng' no ema party no barre. It will not take anybody from outside by the way gibro barre mana gi eiye ka nikech ang'o nikech tok teko nikech dino itgi ne ywak japiny mogik japiny dwa chiemo to jo siasa bende owachonwa ni koro gine broad based emomiyo iwinjo king'echo ni to
to ODM ni omuonyu koso une momuonyo ng'acha to giwacho ni pok omuonygi to wawacho ni chieng' ma giweyo chwalo duol kata golo ng'ur ywak japiny mawacho ni mogo nengone ni malo osuru inyowa nikech sama osuru ni malo to mokoro ok wanyal chiedo mo nengone ni malo skul ok wanyal chulo chieng' ma party no way abide by its manifestation that will be the death of that party modongi mago to side shows nikech gimamiyo party bedo motegno is the principles to give practices magin go. One of the strong practices is democracy. The day they will kill democracy chieng' no ema party no bro barore koro kata ibro ng'at ma bro biro moa oko obed uda obed ng'ama oko onyalo mana baro party koyudo ka nitiere kamoro monyalo donjogo koyudo ka nitiere kamo obwasre matin to koro odonjo to oyieche to kaponi nitiere kaka ji nyalo bawo kiraka kuonde madhi muoch to ji bawo tibro yudo ka party nyala chung mano ok onyiso ni ji ok bi bedo gi duol mopogore kendo pach ji nyaka bed mopogore chama motegno pach gi nyaka bed mopogore to pogruok mar paro ok onyiso barruok mar chama. Ilero kanyo makare ahinya Millicent kendo adwaro ni wawetenge weche motudore koda gigo ma Sifuna osebedo ka somo kata kamano kapok wadhi e twak moro mogiko kinyi makawuono soma ne moko kuom ote kendo manyakwara mogi ajwang' medo chwalo nwa kokale yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono ote makamago asomo gi achiel kachiel. Joshua Oladho wacho ka ni Joyce kiwacho adiera to Sifuna wuoyo e lo jopiny to jo ODM mamoko to wuoyo e lo sirikal mondo gimor sirikal nikech nitie gima giyude koro wuok Sifuna biro kelo adhi mbele kowacho biro kelo fuok maduonga kendo mbi mar ODM ahinya e gwenge mar Western Province kuonde ma Raila osebede gi support kuom higni mang'eny. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni wach sirikan manywandani koro oridore. Jatend piny pakore kaka en jalno ka Secretary General mar ODM to njao papa. Ananeno ni those are not Sifuna's own words. Itiyo kode en mana ni joma tiyo kode go ema podwakia. But the truth of the matter is Sifuna wuoyo e lo jomoko. Wan waketo wang'wa warito neno giko weche. Aluotwa kanu moja enakwero kama na Ruth Nyathi Ochieng. Haya, ote machielo wacho kae mano Kindo Joka wacho kanyo Secretary General mano mar Green Congress Party wacho kae ni Joyce ongisa kae ni kindly inform Agwanda ni that NADCO has already fulfilled nearly 70% of its mandate. Wacho kae ni its primary objectives were the reconstitution of the IEBC, addressing the cost of living and promoting an inclusive government. We are fully aware of who Sifuna is working for, and his mission is to destabilize the truce between Raila and Ruto in Luo Nyanza. Nyisagwanda mausiepna ni onena matut. Aya, mano ote Maria Gwanda. Gimano wacho ni NADCO kata no wijiro bed mana ne wacho ni one of the things no wijiro constitute IBC. IBC is a constitutional mandate. It was not supposed to be agreed on NADCO. Mano nyaka ket kanyo. Koro keto IBC ni ngato nok dwa keto IBC okinyal wacho ni a very big fulfillment. Mano ne nyaka tim, ne election nyaka tim e country ka within the next 5 years. Wacho ni Sifuna is being used by people kendo mondo keth joluo gi Ruto. Mano han kaka pare ni wadwa paro matin wadwa cheko individuals e gini ntie joluo manogone Ruto kura ntie joluo mapod bro gone Ruto kura ntie joluo manokogone Raila kura to ntie joluo mapod ok dhi gone Ruto kura. In other words kik waket gino between Ruto gi joluo. Gini is bigger than Ruto gi joluo. Gini en ni wadwaro good governance in this country. IBC mondo ket kanyo ok ni nyaka nwasama na ker mondo gino dotim to kaning'iyo gino ka nenya ka wacha nikech ene chik mar Kenya ka gima right ni kubiro ger ni ndara kae to ngato wacho ni gona uru kura nikech agoni ndara agero ni ndara okochuno ni gone ngano kura nikech ogero ndara no ken pesa ne en mana ni no lobby mondo gino bikano ndara no en pesa ni ine chulo suru
magi gik mowinjore wang'e ni MP biro to mi basari to wacho ni koro nyaka igona kura nikech kata ok omiyi basari nikech nok itimori nade ok igone kura. Mano is against the constitution. Nyiso ni pesa no en mar ng'ano mowinjore okony jopiny kata nigone kura koto gigone kura. An mane maparo ni paro moko matindo ma ji paro ni kawa wacho wach mar national issues kaka engineer ne wacho mag development mag this country to ng'ato wacho ni gini en jaluo gi ng'ane. No, wagoluru jaluo e gini en thagruok mar jo Kenya. Wang'e ni ODM is a bigger party than joluo. Kichako kete joluo gini to wawacho ni kare MPs ma wan go central ka Nairobi ka gin joluo te to kare MPs ma wan tiego ma ODM tiego Mombasa ka gin joluo te kare MPs ma iwinjo gima wawacho wawe kuru paro gini en mar joluo nikech jaluo ema osesafa e gini molo anything else makade onge ODM party to kata rwako wa e party mar Uhuru cha dok wadonje nikech ODM party ne duong kata mar William Samoei Ruto ne dok wadonje wawe uru gimoro aparo ni gini en manyaka obed mana jaluo nigi right ne mar go kura ne ng'amo dwaro kendo ok odhi go kura ne ng'amo kodwaro, and that should be the right of everybody in this country. Koro siepa maloso no timo tich maber ahinya to gima nyaka ong'e en ni nitie gik mantie chik ma onge sa ng'ato ok sae onyalo mana bedo reminded kata obed mana ker to ka en chik nyaka time IBC nyaka ne bedi nikech kata en president no odwaro mana ni oyiere to ng'ama bro yiere no en mana IBC ok ni NADCO ema noketo ni gini mondo keti. But if you talk about issues mag piny kama maja piny ywak ni onge pesa, ja piny odhier, ja piny ok nwang' tich, nyithindo mawuok e university gi mane mowinjore walose ni ere kaka wa create these jobs. Talk ni NADCO 70% to kare 70% konem gitene kita nano mana konem ariyo kende iwinjo kamedo kanyo Chagwa no wacho nwania Nyocho wacho ka en America kucha ka tiko gini. No wacho ni President William Samoei Ruto no wacho ni NADCO no emo kodhi fulfill makatango matimore. Nyochi neno ka ODM wacho ni waketuru team moro ka, keturu team moro ka mondo wang'ane 10-point agenda gi. Ni to 10-point agenda gi ere kaka ginyalo bedo implemented nikech kata mano sirikal odagi implement. Koro gigi duto kwa ng'iyo gi osiepewa en mana nyaka wawacho adier kwa wacho ni 70% osetim to 70% no en mano. Kamedo kanyo at least wach mar IBC no biro sani Ugunja osekawo higa achiel ka onge MP to MP ema beti mesa kumipoge mwandu kech budget bedo ready in the government in the parliament MP ema bet kumilose chike kata IBC ma no se losno sani pogi mi timetable mar by elections ma gin ga late already no bentimo IBC even before the NADCO thing kech it was kajo kanose tieko tiji nyaka walos IBC man IBC pokolos nge sani bende pod court cases ntie to waungu timetable mar by elections to we have like 23 by elections pending MPs auchiel Senator achiel and the rest are MCS. All these guys sani giongo representation to watch an IBC say lost IBC poko mi timetable and all that ko jo Ugunja ywak an gi ora na ywak nuka anyisi ywak nikech koro giongo representation magidwaro kendo gidwaro sani Inyisa ka nwadong' gi dakika 8 kende koro twatieko twak mar okinyi makawuono kata kamano dagomb mar mondo mi wawinjane kaka riwruoka mano ma jiwo ratich oganda kata makendo ratich oganda mano mar Kenya Human Rights Commission nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi owito oko chenro mano mar hola mar Hustler Fund ka koro giwacho ni chenro no en ataro mar chik kendo oserem chopo singo mane ochiw ne jopiny. Report makamano nolos nodichieng' manyoro ko jafambo marwa Armstrong Osutwa wawinjane eka wadhi mbele kotwak marwa idaka matin ma wantiere godo. En nonro mane otime kendo oganda jo Kenya ewi chiwo mar hola kaachiel kod tiyo kod omenda mar Hustler Fund. Duol mochung' ne ratich oganda koro tichiwo ripot ewi dwaro mantie ewi hola no. Kane gilose nyasi mar yango ripot makamano, jotelo mopogore opogore duol no wacho ni midhiero mokwako hola, kungo kaachiel kod tich mar omenda no osebiro kaluwore gi chike moridore pachoka, lwasi mar siasa, yuto mar oganda, nok mar riekni wi tiyo kod omenda kaachiel kod pek mar ochumi. I know many of us were concerned when, was it last month or the month before, when the cooperatives CS said that there were a number of people who are defaulted, they can't be found, but yet they were still requesting for more resources.
Duolno wacho ni kwan joma rem duoko omenda no oseidho nyaka 68% kata 78% mar jogo gin mago ma hikgi ohingo 90 ka iluwogi gi mago manie bwo higa 30 man gi 12%. Omenda ma sirikal chiwo ne Hustler Fund osebedo kalwar kuwuok e bilion 10 e omenda 2023-2024, bilion 5 e omenda 2024-2025, nyaka milion 300 e omenda 2025-2026, kama nyiso mana lal ma higa ka higa. Giwacho ni okenge mane oketi matayo yore mag choko holano kuom jopiny nyap kendo ratiro ma jopiny onego luw mar yudo holano ni kod fuok. Kamano osekelo mana lal mar omenda kaluwore ni omenda michiwo thoth to michoko tin. It's a flawed system. It's a flawed fund. Reasons have been outlined why it is flawed and why it is therefore unsustainable. KHCR wacho ni omenda no sirem chopo dwaro mare mowinjore. Mano mar jolo jogo mani kod rem mar omenda kendo sani koro dong' mana ka itiyo kode kaka yorno mar go siasa. Mano mar siemo ne jopiny ni singo mane jatend piny ochiwo ochopo kare. Hustler Fund as a violation of the Constitution, we shall deal with it effectively. But if we look at it as a poorly designed thing or a poorly managed thing that needs to be managed well, we miss it. Duolno koro dwaro ni Hustler Fund owit oko kendo omenda no chwal ne dongruok mamoko mowinjore kama oting'e migawo mar thieth kod mano mar somo kuonde man kod rem. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Nairobi. Millicent adwa nachak kodi ka intiere kaunti ma Kisumu to kinde michiwo pachi bende bobedo ka iwacho wachni mogik ka watieko kinyi ma kawuono. Ang'e ni aguch omenda mano mar Hustler Fund e singo maduong' mogik mane jatend piny Kenya William Ruto chwalo ne jopiny. Kata kamano nyaka sani koro Kenya Human Rights Commission wacho ni Hustler Fund sani koro iwacho ni singo mane ochiw ne jopiny ok ochopo kare e yo maber. Ka bende wacho ni aguluno osebedo ka yudo lal. King'iyo omenda mane gichako chiwo e hik omenda mano mar 2024 25 gisani 26 omenda no osebedo ka dok chien. Nyalo bedo ni nitiere siasa modonje Hustler Fund momiyo omenda no dhi ka duono pile ka pile kendo jogo makata rem chule bende ng'eny ahinya ka achiel kod wachni mogik. Millicent. Mokwongo chutho Hustler Fund siasa ok odonje sani, no chakore gi siasa. Ing'eni nitiere mbima gimoro nyalo bedo godo nikech sama ne jatelo osingo dhoge ni obro timo Hustler Fund to ne en a good idea. En paro maler kendo paro maliw to notime gi mbi mar siasa. Omiyo sama ne chako time nitiere nonro moko kata chenro moko manonego bed ni keto to nikech euphoria to gi siasa mane nitiere sechego nomiyo ok giluwo kata mana chike. Momine no ka jolony go otemo rango andong'e moko mane nitiere e chakne e chipne kata tiyo kode kata kakiduoke. Chutho wanyalo paro ka sirikand jatendo Ruto president marwa kodonjo to ji noringe Hustler Fund nikech ji nowacho ni kaka Kisumu ka jomoko kuomwa nowacho ni waloko dayat wadhi chamo ring'o nikech kikawo siling 500 to noko ket education e pach ng'ato ni ma pes hola en hola michulo gi wiye to nonego bed ni tiyo kode. Ji mang'eny nokawe to nochame to kendo niwinjo ka ji nikech that lack of education and awareness ji ne wacho ni onge kama sirikal biro lawa mondo atim ang'owa mondo aduok pesa no nikech ma pes jatelo emo wacho ni wacham pesa ni ma pes Hustler. Emomiyo iyudo ni ne nitiere lal malach lal mathoth to mano bende nomedo timore kuom kinde malach nikech ang'o nikech ratiro to gi gigo manonego bed ni iketo mondo ochun jogo mokawo hola mondo ochul pesa no gi wiye gi monyuolo ne ok obedo maber. Mar ariyo nikech wach siasa to nikech kaka piny osebedo kadhi iyudo ni nitiere jok moko mane bende nodonje wach Hustler Fund ni to gikawo nikech ne gin gi yore moko ma ginyalo timo makoro miyo ok gichul pesa ni e yo manonego bede. Omiyo mane chandruok ma wan go to kadwa wacho ni lal mosebedo no en lal mar piny. Jopiny ema biro end up ni ochulo pesa no. Omiyo mano en achiel kuom miriambo mane ji wacho ni to nowuondwa ni Hustler Fund ni obro miyo ngima wabedo maber to kobedo maber. Kata kamano nitiere ji matin manokawo Hustler Fund no motimo godo ohala diera motemo timo kungo holo duoko
to gin ji matin nikech gin jok mane nigi data awareness ne gin gi puonj no ero to kat medo wacho katieko e wach mar Hustler Fund no anyalo wacho ni onego range mokuongo ka en gima oketho chik to nego bed ni en gima igolo nikech ere pogruok mar Hustler Fund to gi sako moko ma wasebedo kwa keto gi to gi kuonde moko mantiere hola nyaka Women Enterprise Fund nitiere funds mang'eny ma sirikal oseketo ma ji nyalo hole nyaka johala nitiere gi opportunity no Hustler no nego bed ni koro miyo bedo machiegni to wayudo ka noketo jok moko e shida omiyo en gima onego rangi to adwaro ni mar Saburi 41 ema adwa tieko go atieko gi Saburi 41 weso chiko ni ng'at mana ng'eyo no okethona asome gi kizungu nikech en wach mar betrayal. Even my close friend, someone I trusted, one who shared my bread, has turned against me. Jo Gen Z gi nyithindo matindo jok manomiyo jatelo ni kura nyaka jok manokomiye kura ne ong'e ni odhi keto wa kama ber mondo programs modhi keto dhi bedo maber to programs go okotimore kaka ne waparo omiyo as a country there is a lot of feeling of betrayal manyaka wa address mental wellness and care and depression. The people are the apathy and the disillusionment. Mano manada watieko godo ka wacho ni betrayal no has to be addressed. Erokamana ahinya. Erokamana ahinya Millicent Otieno ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Agwanda wach ni mogik kaachiel kod pachi kotudore kod aguch omenda mar Hustler manyaka sani kore kwedo. Gini alpha gimiluongo ni Hustler Fund ni e gima de otero President Ruto malo moloyo gimoro amora. To nochake marach. Kech ka nochak gere ochak miji loan ji openjore to pesa ni MPs openjore yawa parliament to kwa pase pesa ni yini no kwatere parliament monwa portion pesa ni parliament ema timo giluongo ni budget and appropriation tie committee moro kanyo noko bedo pass kae to ji wacho pesa ni wuok kanyo ojo moko wacho ni en mar President Ruto ojo moko chako wacho ni en osiepne moro momiyo ji pesa koro ng'ama wach kuma pesa ni wuok malong'o onge to miye ji jok momiye ji gi be ong'isi ni kaura kawa to kong'isgi maber ni gini en percentage makama sani aneno ka koro iwacho kata ni percentage mare atamalo dhi mana 80 e higa nyiso ni kiolo 100 to ijua chule gi 180 mane kaka wawinjore walosi now I also an gi experience achiel osiepa moro nitie ma min gi nopoko kawo Hustler Fund to ng'ato oro nega text ni in gi Hustler Fund nyoche kawo nyiso ni ng'ato kawo namba ne no dak dala kuja o kawo namba ne jo ofise go magiketo Hustler Fund nying mama no koro gibande to nokoneno kata pesa dru embe nokokwalo pesa nokokawo pesa no nyiso ni pesa ni moko kwal Nairobi ka e ofis jogi maduoko ok dhi bedo mayot ahinya pesa ni nyalo konyo kena paro no nyalo konyo kabisa lakini nyaka gikape ok nyal keto gimoro interest machopo koro kuma ji piny ok nyal to japiny mane dwa konyo ni koro idwaro mondo kawo interest mang'eny kawo interest madhi 80% kana tamalo 80 osiepega koro ingo kata bank kare no dhi okawe i bank iwinjo gima wacho ng'ama go ohala gi gini ni ema ketho nikech ahinya weche mag corruption e Kenya ka emunjoro wang'i pesa keto mang'eny e gigi duto to okwangi wach corruption okwamak joge mondo dhi jela mondo serve sentences pod wabro keto pesa gi teka da gibe mana Hustler Fund to ji bro kwalo gi akwala to kose kwal gi to ng'ama oko kawo pesa cha ema bro safa to ng'ama oko safa mo kore die ni koro nyako chul iparo no bro ni kura amogi kagwanda kibadwa wacho en ni daer ni president ongi en gi gariyo to igariyo gi obed ng'ano madwa konyo jopiny obed ng'ano mawinjo jopiny kiwacho ni in e bingwa kendo iwacho ni in e ruath ji biro luoro ng'isi adier to ka giluoro ng'isi adier wabiro mana hinyore to embo biro mana hinyore nikech embo dwaro kura to ahinya ODM be nyaka wuga matek mawacho ni wan be ok wan ka ni wan flower girl wan be wan bingwa to ka wan bingwa gigo mwawinjore owinjore otim nikech gigo ma giwinjore go en gigo ma jopiny dwaro ng'eyo ni Honorable Raila Amolo Odinga en ng'ama osebedo ka ywak ne jopiny gigi otim kapok ochopo higa ariyo gi dipo President William Samoei Ruto no okura to kok otim gi dhi bedo matek erokamano
Wach ni mogik ka Engineer Fred ka chiel kod pachi kod dore kod hasla mana mapiyo piyo thuolo mar wimo rumo. Hustler Fund kaka nolose ne konyal tiyo. Nikech nyaka neket mpangilio kako dhi tiyo. Waseneno tala, waseneno applications gite. Gaba beneno betimu ng'iyo gimomiyo ok giti. Nikech no yot yudo moido kaka moingo kaka yudo fuliza kod gik machielo go. Koro ne and for me I'm not surprised no fail. Wach mogi aloso gi Ogunja. Odhi timo yiero mbele kani. Opia wanda ni luongo ni intellectual igwen kanyo. Koro intellectual ne manya replace intellectual kata mohingo intellectual no. Koro kwau mbele kaka dhi biro wadhi chung together mondo intellectual or replace intellectual mondo Ogunja dhi mbele. Ujo marieke gino yiero ngaminya ket cabinet secretary. Erokamano Engineer Fred Zeibio Wino, janon siasa, Michael Agwanda, jalo nyeche siasa kod dongruok, kachiel kod Millicent Otieno, janon siasa mani tudori kodwa ka intere studio marwa e kaunti ma Kisumu kuom kautulo maru okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak. Nyakwara Mugia Jwang in benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak nyaka gisani mochope giko ote magi aneno atemo mar somo gi moka somo agoyo mos ibo somgi e twak e chenro mar mbako romo. Nyakwara Mugia Jwang okaw mana yuyo madundo gisani. Chenro mabiro bang' mae en mbako romo mibobed ka itayo kod Cleophas Oluoch. Oriti masani nyinga Joyce Udur.